Odugi. Millicent, ka koro inyalo winja, thuolo en mari mondo inyis nyikwa Ramogi Ajwang' gik ma jo Kisumu paro e wi twak mano ma wan godo okinyi mano wachako okinyi kar saa 4:30 kendo mabiro dhi godo nyime nyaka rom saa 7. Gin gi weche mage? Miwa ne wach mowuok Kisumu e wi iwacho awacha ma kawuono. Erokamano ahinya, George Bati. Achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu kawuono gi thor wach ma wan go kotenore kod kaka municipal tiyo e gwengewa kata ne jodak mawuok e counties mopogore opogore pacho ka. An kae kod jodak ma Kisumu, wawinjo ane pachgi to gin to bende ging'eyo kata municipal ma gin godo e kaunti gi ni ma Kisumu kata kaka otiyo, ka bende tije no endo chopo ne jopiny kendo dwach jopiny gichopo kendo giketo e tim. Machiegni abro chako kodi, ibro ng'iyo mana kacha kamako ni mic ni, chak gi nyingi mondo inyisa ni inyalo nyiswa ni e Kisumu County kaendi, county ni midake ni, inyalo nyiswa ni be ing'eyo municipal manitiere e Kisumu ka to bende ing'e tijgi? An onge ng'ama nyalo ng'eyo ni municipal exist. Nyinga Odumbe Michael. Ok inyal ng'eyo Kisumu ka ok inyal ng'eyo ni municipal office mare ni kanye. To ang'o ma gitimo? Role mare ma gitimo e town ka. Ji ong'eyo mana ni county, county, county government. But onge gima timore e Kisumu town ma ji nyalo wacho ni municipal timo. Nikech kata kichako kiwuotho kia Busia kibiro. Town ni olil lil mapok ne town olil nyaka nene. Kata mana jo municipal mane choko takataka, mtokni moko mane kawo takataka dhi puko tere gin dustbin, onge, mago notho. Kisumu ko iparo ni wan gi municipal adi? Municipal should be about, ka I'm not wrong, to en about six or so. Wan Gahero, wan gi Muhoroni, wan gi Seme, wan gi Katito, wan gi Sondu, mano adi? Gin about 10 ka tin ahinya. It's about 10 ma anyalo ng'eyo. To mago duto kata idhi mana sani, kata idhi mana Ahero sama awuoyo kodi ni. Ok ding'e ni municipal exist Ahero. Ahero olil ma kata piny kata taonde olil ok nyal romo gi Ahero. Olil mar adier. Ma kata sani ka pindu pindu owuok to dhano otho ka gima rumo. Koro gimomiyo giwacho ni gin gi municipality kata ni municipal nitie ma exist onge. Weche mag wuoth kod ohala chalo nade e municipal ma wan godo e kaunti kae? En aena ni chike ma girido ne jowa matindo ma jo ohala gi. Ka ok ne girido chik to ohala dhi adhiya maber. To girido chik ma kidhi Kibuye, en mara Kibuye odwa muko. Mara kia ang'o odwa timo. Gin gisiko asika ni gimuko gik moko, gimuko gik moko. Gionge tangible thing ma giwacho ni wadwa timo ma, watim ma to waaye ka to watim ma. Onge, gin agina ni watimo ma. Gijam, gijam. Koro ok inyal ng'eyo to municipal ere. Koro iparo ni ang'o mowinjo tim kata okenge made mowinjo keti mondo mi tij municipal onenre? Municipal onego mi amiya line mare mar tich under the county government. Mong'eyo ni ma municipal area. Municipal onego bed timo ma gi ma ma. Ywe town. Kata kiwuotho e Kisumu town ka. Onge kata ok dinwang' kata jaywecho ma ywecho e town ka. Ok inyal nwang'o. Koro momiyo giwacho ni gin gin municipal. Koro akia. Erokamano ahinya. Machiegni, in kaka jadak ma Kisumu cha gi nyingi mondo inyisa ni king'iyo municipals ma nitiere e Kisumu County kaendi, be ineno ka gitimo tijgi kaka owinjore e yore mag chwalo dongruok ne jopiny kata chopo dwach jopiny kaka owinjore? Gi nyinga niluonga ni Alex Wadegu Gilo. An jadak ma Kisumu County kaendi. To an asebet kaendi from municipal nyaka sani. Koro ka county government nobiro 2012, 2013, koro ka nwabiro ka 2013 under devolution, ne municipalities moko nobedo abolished, nochung gi kaka Nyando municipality kaachiel gi mamoko mane wan go gi Kisumu County ka. Koro ne governor ma Kisumu ka ni mondo noduok services machiegni gi pi gi jopiny, nodhi oloso towns ma towns gi ema apani onego bed ni koro gin municipality ma wan gi Ahero town, wan gi Katito town, wan gi Kombewa town, wan gi Maseno town monego bed ni nigi municipalities ma magi. To gi sani ka sama wawuoye ni ok wanyal neno gima municipality timo nikech county kaachiel gi city omodhogi. Koro ing'eni kaka wan kuma wantie Kisumu kani, Kisumu ni en city within a county. Mang'e ni nya Kisumu city ok okava Nyakach to ok okava Nyando, ok okava Seme to ok okava Muhoroni. Koro iwacho ni Kisumu city ni en gi wards 14. Koro county be pok otimo demarcation mar boundary Mondo ong'e ni maendi e giko mar city to koro municipality chako gi ka. Koro miyo kata ka nitiere pesni kata gik moko ma municipality onego bed ni timo, tiyudo ka giyule tich. Koro ikoni jo county monego bed ni timo ma, jopiny ong'e ni county monego bed ni timo mano. To diere machon kane wantiere under municipality, municipality ne wan gima niluongo ni LASDAP. Local Action Development Plan. Koro LASDAP ni nikawo pach jopiny kendo ne ginyalo wuoye gigo ma gidwaro. Obed waste collection, obed yore mag nderni, yore mag teyni, ninyalo dhi to i consult gi. To koro gi sani, to onge ng'ama inyalo neno ni ma ja municipal ne dwaro pach oganda kuhusu gik ma municipality timo. Waneno mana jo county ema samoro ka timo public participation kuhusu county project. Yeah. King'iyo kaka municipality iseywak kanyo ni tich magitimo malong'o onge. Wang'e ni nyong'o nobiro moketo taonde moko e rang'iny mar boma. Wach ni moketo gi municipality kaka ahero kaka isewacho. Kamano. Nyisa ni king'iyo weche mag kaka iwito taka, Kamano. weche mag pi. Be iparo ni municipality osetiyo tijgi kaka dwarore mondo mi okony jopiny kata omi jotim ohala lwasi makare mar loko? Dawach ni pok gitimo tijgi e yo makare nikech kiwuok kama idhi kata mana Nyamasaria e bridge kacha, idhi yudo ka ji loko kanyo, to idhi yudo ka nitiere kanyo taka, heap mar taka. Kiwuok kaka idhi kata Nyalenda Western ka, nyocha niketo skip moro ne nitiere kanyo manikete taka. Skip no is no longer there, nodhi ogole nikech no nopong' to nopukore, koro jopiny nodhi ogole kanyo ne temo wang'e. Koro kuma nokata ka notere scrap wakia ni nodhi kanye. Miyo yore mag taka pok oket e yo makare to gin ema gililo nyaka nam. Nikech kidhi kata ka sani wantiere gik moko mineno kaka ma mine ma sani loso go nyithindo mag pampers gi. Pampers oket kila mahali, iketo gi e gunde to gibedo dumped kila mahali. To weche mag wuoth chalo nade? Weche mag wuoth to kaendi neno ka kaendi means of transport en boda boda, to boda boda mineno ni en gi challenges kalure gi fuel price nitiere malo, pesa omed malo to ji to onge, jok matiyo onge nikech tich onge, tich tin. To ja boda boda mineno ni bende ineno ka en tich ma ja boda boda ok chul usuru e town ka. Ma ineno ka municipality gi be ok ong'eyo ni to ere ka ginyalo medo own source revenue margi. Ka koro ja boda boda ok chul kata ndururu, to onge kaka town nyalo dhi mbele kata municipality. Koro nyisa ni okenge mage migombo noketi mondo mi une tij municipal mondo okony jopiny? Koro mokwongo, an aneno ni ka nyalo bedo yo yore moko makare minyalo ket kata kaka mag waste collection, kinyalo ndik jotich moromo mag yweyo town, to kaachiel gi issues mag security lights. Ji goyo gi dimbo, dhano hinyore, ichalo ng'ama odak e reserve to in e town. Kisumu ka kiwuotho gotieno, town olil kila mahali en mudho, okia, ikia kuma idhi bedo attack. Koro ka lighting system nyalo betie, to CCTV cameras be inyalo ketie ma kata ka jokuoge ma mako ji, kwalo ji to inyalo negi. Koro mano dibed gima ber. Kwaketo yore mag ler, to kaachiel gi mag mondo wawuo e mudho ni to gi ler mar yweyo town, dibed maber. Erokamano, nyaka watieko mana mapiyo. In biseneno lokruok nyaka ne ket gwenge moko lokgi gibedo taonde ma bende waluongo ni municipal, for example kaka Ahero, Katito kod mamoko kaka jamodak Kisumu. Wawa mak ni kamera. Erokamano Mili. Nyinga Vincent Ouma, mong'ere kaka Lasti. Gima waseneno ka, like municipality, there's a poor performance. Wan gi poor performance mar cleanliness mar town. Like ing'eni ok dwa bed ni wapako ler kata wapako development to kech to negowa. Gimosebedo ka hinyowa en like the two term, one term thing. Mano e gima Kiwere gi wach siasa, wawe wach municipal. Iwacho ni cleanliness of town thagou. Tilando ga ni Kisumu en achiel kuom bombe maler e pacho ka kendo pinje maoko. To iwacho ni kung'iyo municipals mag Kisumu to lil ng'eny. Ang'o munyalo nyiso tend municipals mondo mi kata kilando ni Kisumu ler to bed ni oler iye nyaka gi oko? Koro gima nego sirikal otim mar county, nego gi mobilize the youth from the ground e states kocha. Giket mobilization kata empowerment mar ywe town pile ka pile. Mano apani dhi konyowa. Erokamano ahinya. Anyalo ni nyalo medona gimoro katieko kodi e penjo mapenje no. Ilando ni Kisumu kaka achiel kuom municipal en kuonde maler, en town kata boma maler. Kenya ka kendo pinje maoko, ang'o ma wanyalo timo kata ang'o minyalo tim mondo mi kopo ni ilando ni oler adieri to obedo maler nyaka gi municipals mane oketi kaka Ahero gini Katito ok ni pile pile iyudo ka johala ywak ni chiro lil osuru to gigolo. Kamano gima inyalo tim ka mondo Kisumu ni obed maler en ni ka inyalo kal chik e assembly kacha mwa domesticate kazi kwa vijana mondo vijana ma waste energy gi kinyalo ti kodgi e unlogging mar drainage system gi cleaning e wards mopogore opogore, wards 35 ma Kisumu County kae ka wan gi vijana maywayo ndara, maywayo nderni to gi clean mtaro gi to gi make sure ni taka mantiere owuok kanyo to gibe giyude gimoro matin tin ka county allocate negi pesa e budget to dibed gima ber. Mano emomiyo nineno ka nwakoni ka ginyalo yawo revenue collection base margi ma gi increase revenue streams ma koro kata ka en ja boda boda ni ka ginyalo choko usuru kuom jo boda boda to gidhi konyogi e ndiko vijana moko kazi kwa vijana mondo kazi mtaani ni oduogi. Koro kidhi Manyata to jo Nyalenda, jo Manyata obed ni nyalo ywayo jo Manyata to gi clean their drainage system. Kamano kamano jo Obunga oloso Obunga to giloso ler ma Obunga, jo Nyalenda be choko taka ma Nyalenda to giyweyo gine ma Nyalenda. Ahero be dhi to golo taka moko ma kikalo Ahero to kidonjo Kisumu tineno mana taka ma Ahero kae makuongo rwaki. Koro ing'iyo ni to taka ni ere ka vijana nyalo gologi kendo ikonyogi mondo e yore mag chudo ni kamano gi Katitu gi Kombewa, nikech yudo ni mondo tinga odhi kocha yudo ka tek nikech county nigi trucks matin, koro geche gi ok wuoth nyaka e vijiji vijiji kocha. Koro ginyalo konyo tiyo gi vijana mondo waste moko manyalo bedo disposed e mashinani kocha inyalo ti godo, moko inyalo tigo kata loso chiemo gi gik moko mopogore opogore. Kamano. Mana kamano George Bati, iwinjo mbaka ma jodak ma Kisumu obago e yor animba ka giwuoyo weche mag municipal ka giyango moko kuom municipal ma bende nie kaunti ni ma Kisumu ka gichako gi Kisumu owuon kata boma ma Kisumu owuon. Kidhi oko Ahero, Kombewa, Maseno, Katito, Sondu, Muhoroni, Awasi e kind mamoko. Giwacho ni ka ging'iyo ok gine tij tend municipal ahinya e kuondego nyaka ne ketgi e rang'iny ma kamano ka giwacho ni gwengego kata bombego lil otimonewa, weche mag odundu mag minyaga ok los e yo makare, weche mag arita kwe ok los e yo makare, weche mag kawo pach jopiny kapo ni idwa ket gimoro kata idwa tim gimoro bende ok tim. Koro gigombo ni ka inyalo ket chik moro e od bura matin ma Kisumu kata assembly mondo mi okal e budget ni nitie kaka wach kazi kwa vijana inyalo duogi mondo okony ojende ma bende sani endi onge tije kendo wachno nyayo weche mag arita kwe to mano nyalo konyo kendo nyalo miyo weche mag tend municipal teko kata mijing'o mar tiyo mondo jopiny one ni tang'o ma gikonyo godo oganda. Ka ok kamano kionge penjo to aduoko ni mondo idhi nyime kod thor wach ma wan godo okinyi ma kawuono kotenore kod tij municipal.